Eno odiochieng' maber kendo kamoro mora miyudo wajara malolo TV maendi en chenro mar kuku mar wach. Eno ni erikelo ni kinde ka kinde kod an Jeff Lumbaka ka bende sani erikoro warango okenge mopogore opogore ma bende koro oganda wawuok godo mondo mi gichung' ne oganda mondo mi gitelnegi. Weche mag telo makare ma bende nyalo kelo dongruok maber e kor gwengewa duto mag Luo Nyanza. Ka in kod penjo nambone kanyo ero nyalo oro ote mari. Abiro miyo wendo thuolo moso nyiso nyinge kaunti ne kaeto bro nyime kod twak machalo kama inde rot studio. Ero kamano ji. Moso ganda wa maneno Lolwe TV mondo nyisgi nyingi kaunti mi ai to gi gima idwaro chiel ka chiel e gwenge mai ai momiyo in kaindi odiochieng' makawuono. Oganda moso nyinga Kennedy Ayo ajasa kwa Kamnara North Sakwa to kendo adwa chunge kom mar North gin mar MCA kam 2017. Yeah. Ero kamana enya Ken Ayo iwacho ni in kod gombo mar donjo e weche mag siasa chiel ka chiel e gwenge go mag Siaya County. Gombo mane ma oketi ne nyaka kori donje weche mag siasa. Karangi neno kel ngama pod rawera. Bende ang'eyo ni nitie gik mede machiel ari adek ang'o ma oketi e gombo mar doido weche mag siasa. Bedo ni rawera ni mano be ma gimo miyo ni abe mano nyiso ni an gi nguvu. Emo miyo adwa ni mondo adhi e komni mondo atine ji kaka dwarore. Mokwongo nitie gik maseneno mang'eny ma jogo manosebedo kanyo osebedo kan tiet lakini gipuuza gi. Ebo mi ambe nawacho ni wang'ni to nabed ka mondo med konyo jothurwa gi jopinywa kaka onego otimre. Kiwacho ni mondo med konyo jothuru mano nyisore ni nitie achiel ari adek kata ang'wen abich misetimo ne oganda. Bende magi ekini nitie gin gik minyalo wacho ka gineni kaka oganda mawuok North Sakwa. Bende nitie gik ma isetimo negi. Mana dier nitie gik masetimo. En mana ni okaero landora lakini kakipenja no to nyaka aduoki. Nyithindo nitie moko machulo negi basari school fees e secondary. Ma ka nitie ngata madwaro ng'eni school mane kata school mane machulo ne nyithindo fee to ginya penja ta ngiso gi to gidhi kendgi gi confirm. Mar ariyo nitie nyithindo be masebedo ka ng'iewo negi pads. Koro ine nyiri suppose chopo dweche ng'eno nitie mine moko kata de moko nya ng'iewo negi gigo. Pesa ma giyudo matin kata 200 gipenjo ni wadhi ang'iewo lot kosa wadhi ng'iewo ni. Koro ineno I is the burden. Koro atimo negi mago. Kendo nitie kendo vijana be masesa support. Nitie moko mwasing'iewo negi ndigni. Kakilung peng. To nitie jomoko be ma wantiego e process mar konyogi mondo wachak negi sako. Gikainago matimo. Koro magi kiduto kisewacho ni timo gi maonge kod sama timo gi ni bende in kod pek moro amora koso in mana sawa kitimo weche. Ingeni sama timo gi nitie challenges moko mwaneno. To challenges mwaneno gi magi gik ma the local leadership onego timgi. To iyudo ni ng'ato oseyier kanyo ni mondo timnegi gigi to gitim nekech ang'o nitie jomoko mang'iyo igi. To an kaka kijana ni sani emomine na biro sani mondo achak konyo gi chon nikech adier ng'ato ka ng'ato nitie gi ambition ni. Kata ka in gi ambition ni to ing'iyo chien be to chien chalo nade. Kineno joma diechir kineno chiche mang'eny mantie area. Iyudo ni chiche nitie olos gi mana gi par stall moko mag par. Koth kobiro koni koth chwe onge ka kinya uso kanyo. Emomiyo medo na ked negi milongo ni modern kiosk ma kisasa. Adwa ne kel negi light nderni ma ok nyakadhore wane kaka wanyalo to gigi ok anya timo kenda mana ka bedo gi influence cha kan tie kucho ta make sure ni gigi otimore gikaino go ma emadwa ni matin mago igik midwa mondo itim ne oganda mawuok e North Sakwa. Sani ri ang'eyo ni un tire chiel ka chiel kod jalno bende en member of county assembly ma North Sakwa. Nyaka ne koro gichak tije gi higa mar 2013. Sani ri wachopo e higa mar yiero. Nyalo wacho ni in kirango kaka Ken Ayo. Ber mage miseneno ma otimo to ginang'o gine miparo ni odong' ma kadipone oganda oyiere kata gisidhi mondo ibed gi kaka jatelo inyalo chopo. Gima nya wacho nitie jatelo ka jatelo nitie project motimo. To ok anya puuza nitie project moko timo.
nitie project mosetimo lakini kata kamano ok otimo gi kaka dwarore. Emomiyo wacho ni this time round we monda tim negi gi jog kaka gidwarore. Wa prioritize project monego watim. Wan gi education nikech kwa neno ng'ama nitie kan sani. Number 1 ene committee mar education bene mucha education lakini king education standards my area it's very and pain such kind of things emadwan munda akel gi malo king kaka mon kaka na wacho alero ni wach mon gi johala market matindo gi ineno ni gigo ntie lakini onge pokolos ne gi stall maber maginya use kata ka koth obiro kata change stima nyocha ko jaduong mochanda erotimo no maber mokelo na stima. Such kind of development modwaro gima ji neno gima nya kelo impact ne ngato. Koro gika inago madwa na tim tema be in fact nyocha poko budho nyocha dhie akunyo ne ji bowl. Such kind of things modwaro mage magik ma an go siepe mosebedo ka konya timo gigi to emomiyo this time round ji be an be ji manowacho ni omera bana inoda ni konywa kae tadier kata kapok nigi ngisa na an gi chuny mar timo kamano nikech achiel chandruok machiel ariyo mosebedo ka neno nikech ambe an nyathi kiye nitie nyithi kich mang'eny ma adier kineno gi to gisandore ahinya. Koro I feel that a pain no ich gine wang ni ai maneno nacho ni this time round nyakamba donj ka munda konyi ke kadwaro neno litron chalo kamano en mano en par maber gima dhira ne samoro ka oganda biro kama indi mondo mi gidhi gibed jotelo mag oganda mo kilo Nyanza gichako maber kata gidonjo ka gin kod paro maliw kae to ka gisedonjo to wigi wilo kang'eyo ne telo ema chocho wi oganda ang'o matimore maka ng'ato poko donjo to en kod paro maber kosedonjo to weche miwacho koro pogore kod gik manolero mana dier mana ngini mago joma ng'iyo igi ingeni kidwa dhi e telo we ng'iyo igi ng'i joma ibiro idwa tiyo negi ta ni ngino kadwa tiyo negi adwa ni mondo ati kamora achiel kanyakla mane momi adwa bedo kanyo kendo yudo ni sani kaka ntin poda tin adwa ni miya ka gise miya gini atinegi mondo ka wabudhie kura kendo next time mabiro nikech I have ambition ni kata gine development plan manon ntige ma maybe abudwaro bedo kata MP kata ige ma abudwaro governor to koka tiyo negi maber piny kae onge kaka gibunya yiera emomiyo this time an gi time mamble time ma adwa na tinegi resources adwa ni mondo abed gi influence ma resources ka adhi akel negi kae mondo gine kaka adier vijana be nyalo tiyo idhi kod duondo lura mane ana the ODM. I'm a registered member. Registered member. And a life member. To wang adhi chung a platform my youth development. Gi wadhi ng'iyo gik mang'eny kabisa. Rokamana nya okang'eyo ne nyalo wacho nango ang'eyo ne saniri koro duondo buche pogore biro dhi e nomination ang'eyo ne usechulo pesa mago kuma bende mi uthulo mondo mi udhi welo matindo in kod geno mane kod welo matindo mibitim kod duondo buranero ma idwa dhi chungo do marudi an gima na kwayo ni wabed gi fair free and fair nomination yiero ma ongi koko mang'eny mano kwadhi kamano tang'eni I'm very assured ni gina dhi kawe to kadhi kawe kenda dhi kawe gi jogo te nikech ang'ini sani gidwaro change gimiluongo ni change lokruok nikech wan wadhi e platform mar lokruok manyien lokruok makende mane gima wadwaro emomiyo na kwa jothurwa ni wang' ni kuyie tera uru mondo adhi atim mane gik mwadwaro wadwa ni joma are very focused joma dwa tiyo mane gik ma koro kod gero ni welo matindo dhi bedo maber an gi geno ni dhi bedo maber nikech jakombe osewacho ni wang' onge gimoro ni chungo bad ng'ato ni ng'ani ma kelo kadipo ni odhi ataro mar gombo ni kata paro ni ibiro temo nade bende ibiro sero lwedo jok ma owal mondo mi uti kanyakla an gima wacho kendo gima gombo siro ok wadwa wacho ni gimoro dhi timore marach nikech sani wafocus ni gik moko dhi timore kaka dwarore to an ka adier ni gik moko timore kaka dwarore oyomba to ng'amo oyomba no tadhi support to ambe akwa joma dhi chung koda ni ka yombo gi to umbu supporta mondo wamed kelo maendeleo nikech an gima dwaro ni jo North Circle wabede a good example wabede example ne ward moko maka ng'ato bire North Circle penjere ma be North Circle odier
koro wadwa ni obed an good example mondo jomoko mondo mo follow. Ok ni pile pile wapenjo ni Jorarieda, Jokanye, Josiji West Asembo. Wadwa ni wamba obed a good example ne jomoko. Mane gima Erokana nyake nyisa ni wang'eyo maber ni tije madongo adek mag members of county assembly gin representation, manyiso ni igolo paro ma oganda nyumi kaka in kori wuok North Sakwa niri, igolo paro mag igolo titero mbele kuchocho ni jo North Sakwa dwaro achiel ari adek. Legislation manyiso ni uloso chike ma itayo godo county maru. Kaito oversight maindi en rango ni to sirikal mar gweng' maintie kaka sani Siaya en otiyo machalo nade. Tije adek gi kima dongo mag MCS pok waneno ka MCS otimo gi kaka dwarore. Iparo ni ng'ikruok wuok kure, to in kadipo ni dhi inyalo kelo lokruok mane mondo mi tije adek madongo mag MCS gi otem maonge kod wach moloyo mar oversight. Gimokwongo ema nadwa na ng'is ji kata sama iloso budget mar county, gimoro iluongo ni public participation onge kata matin. Onge kata matin. Iloso budget kata iyudo ka ng'ato en obiro osendike karatas ni wachni kwa mfano Jobar Kowino dwaro chuo. Seche moko chono bo gidwa gima gidwaro dispensary. Jokidwa bol, to seche moko bol no gidwa ndare ma gidwaro. Iyudo ni kata ka en bol adier mane gidwaro, to onge jomobiro ni koluongi ni gibi participate golo ideas gima onego gidwa kata timo budget. Iyudo ni ng'ato dhi ndiko 20 million kanyo, unukia Badai ka ng'at moro sama koro gino sepasi kunjo ni nomiwaga 20 million to kata 20 million no pok waneno. Koro an gimoro iluongo ni public participation nyaka watim. Kendo kwa dhi e bunge kucho, nyaka wafight wang'eni adier ward ka ward na yuda. Ward na kaka no seto gin bila adier. Kendo executive yudo jomoko dhi kucho gin giseta gimoro. Such kind of things emoko wadwa no bed active both in parliament assembly kata gipenyiku watiyo ni jogo kaka dwarore nikech an kendo plan mango sasa ma wantie such things ma affect jowodwa aluongo gi wabedo gi gimiluongo ni public participation. Bang'e kwasepango tatero kucho ta make sure ni resources ko a fight maduok piny kae. To kendo ber ni nyaka dhi make sure ni joma nitie kucho a influence na bed gi influence moro ma adier ka gimoro timore to kendo timore gi yor mar adiera. Adhi involve jo churches, jo kanisni gi elders mantie kanyo gi youth groups, religious youth groups and women groups. Nikech ang'ini ok inyal timo gimoro kendi, nyaka ibed gi joma support. Tamba kwaro jothurwa kubedo gi ng'ama support ng'ama ong'e shida kamano kaka ji nyalo endelea. Lakini ka onge kamano wach mar public participation ni riemjo ka yuago kata ne dwaro mondo ganda mawuok kanyo no iluongo tibedo go piny tipenjo gi ni oyo waneno ka nitire tabu achiel ari adek kunu neno ni watemare kosu neno ni wachak kod mane kai wacha dir ni poko time nyaka ne wabere kod sirikane mag gwenge ga mar 2013 okang' mane misekawo bende isepenjo kaka un joma lony e gwenge mag North Sakwa bende isekawo MCA mari penye ni ng'ane ginyo nego bende timo kamang'o miyo kotime bende isebedo peny itelo ne oganda ipenjo wachno ya oganda osewuoyo gi joma ng'eny wasepenjo joma ng'eny to kamora mora midhiye iyudo ni e gweng' kata mantie gi kata gi ji 500 kama iyudo ni ng'ata achiel kende mosedhiga to kipenjo ni to jomoko gi dak usebedo kodhi ni wanakia mani ng'eni the reason manyiso ni koro ineno wan gima watimo wa make sure ni wa involve wa nyiso gik monego gitim ma komor timo okotimore wa make sure ni magimbe gidhi gi penjo nikech it is good ni samora mora kunjo gimoro kata dhi assembly ni ntiga public gallery viuru winje ka adier jatendu ni binti gimo wache kuhusiana gi gik mudwaro binti gimo wache onge chibaraza wingin kendo chief baraza gibendo ber ma local leaders kata MCA onego bedhie chief baraza nikech sani ko wacha dir the current MCA ok de kata baraza mondo ng'e ni jowa gidwara
such kind of thing nikech ok nyabedo ni luongo ji e dala ni rito ji obi e dala ni mondo ng'isi problem. In oyiere leader ni mondo idhi piny kucho mondo ing'e problem shida magin go ka en wach public in emitero ne kila ji dhi e dala ne to en gi apis mare. Koro ing'e ni gima timore ji dhi e dala because ok okawo initiative kata ko office to nitie kacha yudo ni office seche moko nitie jitero problem office seche moko nitie kus office nitie itero problem gi anda seviku itero problem kare you are not even sure jogo dhi dala gi to joma nade joma dhi dala ne magi joma feel ni ok wayud gima onego miwan kore momiyo gidhi kucho mondo giterne gi kuyuagi na yuagi kore ing'eni mane gima ok wadwa ni ng'ato nikech dala ng'ato en dala ng'ato to adier ok wach ni nyako ilor ne jogi mondo kik obi dala ni but it is good ni imbe idhi the ground inena ni adier kama timore ibedo kama inyabedo ni in gi jogi mang'iyo ni gik moko in gi pieni but are you sure ni pieni ng'isi the truth emomiyo wadwaro leader mantie gi ji leader mang'eyo dhi nyaka root source ka nitie baraza obembo dhi e baraza owinjo shida ma ji nitiego nikech ok inyalo nyiso ni ibaden chief gi everything the chief ok bi ng'isi everything it is your responsibility mondo ing'e ni gine ma ji dwaro maka dala ni ka gibiro ginyabiro to gibiro mosi jaduong' obiro mana mosi lakini gik moko ma usiana gi county and everything development mano ine monego nikech no yieri ni tema in the first place. Ero kama nyanyiswa ne sani eri koro wachopo maendi niga marabich nyaka no bed kod sirikande magwenge nyiswa ni in kaka Ken Ayuma bende sani nitiere kod gombo mar chung' e kom mar member of county assembly governors magwa moloyo Luo Nyanza mana kadhi Siaya ma bende yae mondo mikika penji kikami atonga maduong' ineno ka sirikal mar osetiyo ne oganda yo machalo kuma dier county government en gima ber to kendo wanyamiyo credit ne Jakom nikech en one of the person in fact en the main actor manomi mondo obed gi devolution gi county government lakini kwa biro e Siaya county government okosebedo katiyo kaka dwarore mano to kwa nyari yambo ama poge temo nti kwa ngiyo kata watch health iwi yudo ni most of the hospitals mantiko yedhe pogi yudo kaka gidwarore mano to kwa nyawundo kidhi to mung'iyo maber yedhe ok ndara iyudo ni ndara iloso sama ji complain osebedo mang'eny ikikelo nutenga kanyo wundo ni panu ndara after that iduogi weye kamano ok wadwa gik miloso nusu wadwaro gik kikawo ni dwa loso watch health yedhe ka yedhe tikele dispensary onge ni ng'ato because area ka area nitie dispensary to mondo ine ni ng'ato ae dispensary modhi hospital mano ng'iso ni onge gik matimore piny kae onge yedhe orene anything to such kind of things wadwa ni kwa dhi kucho influence modo dhi kelo wa make sure ni yedhe kelo ka ndara kilo tindo to lasa ndara maber ma ji adieri nyatiyo go ok ni koro kawuoni biro ipae to kiny ipae nus to kiny oduogo weye kama gore wacho ne sirikal masia pogotimo okotiyo maber kaka dwarore mano gima nyanyiso full I'm confident anyangisi komni okonya emomiyo sani wadwaro joma somebody ngama well conversant gi wach county government nikech ngene okay wanyawacho ni tie small improvement mosetimore lakini okosechopo kaka onego otimo weche mag mibadhi kichopo kadipodi jaribro kedo gode machalo nade kindu un kaka MCS weko kaachiel kod kind governors mopogore waseneno pode mopogore mawuok e apis Auditor General weche mag mibadhi nyalo tiek nade e gwenge wawe sirikal e gwenge ing'e gima timore ni imiluongo ni transparency mane gima most important thing monego watim ibedo gi ng'ato ater inyiso ni kama kokel pesa tadier pesa ni tiyo kaka dwarore koko mang'eny ng'eni once ka gigi timore to koko mang'eny bok nya bedo between governors and MCA to gige modo no eliminate gima
tijwa en oversight. To ng'eni ko oversight wang'iyo ne adier pesa mogol kama kamae dong otiyo koso koti. Sama ok oti no emineno ga kaka shida bedo mang'eny. Lakini kotiyo kaka dwarore ang'isi ni gimoro amora bedo ga smooth. Once ni gimoro tiyo kaka dwarore to kila kitu dhi bedo smooth. To mane gik ma wambe wadwaro ni wadhi kucho wa straight and thing nikech sani juwo nitie joma biro ka pretenders do biro man nitie joma ng'iyo mana higi lakini nitie joma ng'iyo ne adier development mane mando odo kilo ne vijana wao joma tiko school dei ma odagi nyithikie jogo moko nya chulo ne nyithindo school fees jogo matuo ai to kendo nitie gimoro ka iluongo ni disabled joma rang'ol in any way. Yes. Ibedi ni okinya winjo kata okinya wuotho maber aina go. Wadwa ni mondo wabed nikech king'iyo maber the county government okoso bedo ka ng'iyo maisilaigi owegi to magi gik moko wadwa ng'iyo mondo wa make sure ni kila ng'ato oyudo gima dwarore kaka dwarore kama gone oganda wa oriti kaito inyis gi gima me paro ni dugo beni gi yiri kaka jatendgi. Anju thurwa jo North Sakwa an kaka Kennedy ayo ana anyathikie tang'e gima mon kata jonyuol ma odagi nyithikie winjo jogo kata mine mantie gi stalls ang'eyo ni ka koth ochwe to kioski ni cha mar paracha onge kaka inya dhi uso mimi nyithindo gi chiemo adwa kelo nus stall manyien to gimomiyo ando no yiera okadwa no yiera nikech iyiero ji adwa no yiera mondo wati kanyakla lakini sama wacho ni adwa no wati kanyakla gimor project mora amora watiyo ka wane mwapango ni project ni wadwa no project ni area nikech area ka area nitie gima hitaji ne koro ok wadwa ni wakel nicho to in gima idwaro dispensary kata idwaro pi koro an sani kako nena ni an gosiepe mosebedo ka konya to wasebedo kwa tiyo kodgi maber to development moro ma onego wakel adhi kelo sani nikech wang'e ni very well sani ng'ama nitie kanyo yes osetiyo en mama osetiyo lakini ok osetiyo kaka dwarore nitie areas mang'eny monego walosi to an kuyiera areas go wadhi loso nikech an gi mpango mar konyo vijana wach sako gini wa mama gi jogo te koro amor kendo ka jo thuro siyie nikech gine be gi supporta kabisa kendo giyie ni ng'ani wang'ni kijana ni ma wadwa no te bende kaka lo tigo bro ko ni hayo maber oganda uwe ma bro bedo joneno gibro no gigo duto ero mwacho ka achiel kod gik mabendo setemo kod jatelo mantire sani eri wan duto odwaro mana jogwe kuma nyalo kelo dongruok e gwenge wa mag Nyanza. Kuk mar wach Jeff Lumbaka uritu masana.